E mago mag tuke, Gor Mahia wuok e alap ma Gusii ka gin kod ich wang' tok wuok amodhi nono gi nono gi klab mar Shabana FC e tuke adhula lig maduong' e pacho kae. Gor Mahia ne manyo points adek kowuok e alap ma Gusii, kata kamano giwuok gi point achiel machwalo points gi nyaka 27 points adek tok klab mar FC Leopards mano oloyo Tusker FC gonde 4-0 e alap ma Nyayo Stadium. E duoko mamoko e lig maduong', klab mar Posta Rangers owuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Kariobangi Sharks. E kinde ma Ulinzi Stars bende noyudo point achiel kowuok kuom Nairobi United tok wuok amodhi gol 1-1. Samuel Senyonjo! Mtoto aliyezaliwa anaambiwa ite mama. Tyson bado na penyezwa kwake Samuel Senyonjo kisigino. Bebeto! Senyonjo! Ni ujumbe hapa ameuandika Samuel Senyonjo. Ingwe, ingwe, ingwe. Ingwe, ingwe, ingwe.